Asa. Moko kuom councillors e county ma Siaya kod Kisumu manotiyo motelo ne katiba manyien manokelo lemo mag MCAs awards gi wards mopogore opogore pachoka koro yuago rach mar ngimagi ka giwacho ni sirkal ojwang'ogi kendo kodewo kata mana chal margi bang' wuok e apisi. Kotelnegi kod jagoro margi Jackie Modido, jotelogo nokwayo jood bura ma pachoka mondo oru karo chik matayo kaka owinjore ochulgi mondo omenda mag aheri maromo gana 30 dwe ka dwe, omenda mar dhi pacho maromo milion 1.5 magiwacho ni migawo mar omenda nche noseyie machulogi, to kata kamano pod onge chik magayo kata matayo wach makamano. Kane giloso e kar chung' od bura Mabondo, councillors machongo nosingo matie twech achiel gi jowetegi ma pachoka mangima. MPs wa mondo mi okonywa. Mbadi owache maler. Kendo wagono mbadi ero kamano. Nikech okelo wache ni malong'o ni pesa to yie chulo. Lakini onge chik masiro pesa wa. Mondo mi ochulwa. Ne wan wang allowances, ne onge salaries. So onge kod gimilongo ni pension. Koro nyaka chik moro kali e parliament masiro pesa wa ni mondo mi ochule. Wadoro pesa matin. Siling milion 1.5 kuom kansela ka kansela mimiye nyadichiel. Kae timedo ne siling 30,000 dwe ka dwe mondo mi ochamga kaka pension kuom ngimane kapod en e pinyni. When we were working, we were on just a peanut allowances of about something like 7,000 by that time. And this is the money which we were managing to make sure that funerals, fundraisings, school fees, and other many things. So we came out without a payment, a good payment. Ndalo mane gitiyo cha ne piny opogore to sani ng'enggi waneno ka chandre kabisa gionge yo moro amora ma ginya konyre kodo, to gin jotendwa manotelonwa maber, jotendwa manotiyonwa maber, ma kata gik mane gitimo sani moko pod nitie makonyo jopiny. Koro akawo thuolo ni mar penjo jotelo ma wantie kodo, ahinya jotelo magwa manie parliament, ahinya wabunge mekwa mondo tem okal chik masindo jogi nwang'o gimoro matin.